Machiegni pa tuke piem mokwongo mag tuke mek adhong monyoro jotugo mawuok e kaunti za abiriyo manie yimbo mar piny Kenya ibiro bagi e kaunti ma Siaya odiochieng' makiny. Magi tuke mageto tego jotugo motelo ne piem mochan timo e boma ma Nairobi mar walo jotugo mabiro dhi e piem mag Olympic Club ma en achiel kuom klepe mabiro tugo e piem makiny kendo miyowa mathoth. E sikund primary ma Oseno Komolo e kaunti ma Siaya, jotugo mag Top Rank Boxing Club dhi nyime gi timo ikruok motelo ne piem mar tuk adhong ma obagi e boma ma Siaya odiochieng' makiny. Kano wuoyo gi Ramogi TV, japuonj maduong' mar timno Joseph Ochieng', ma bende en achiel kuom jogo mochano tukego, nolero ni magi tuke mag tego jotukgigo motelo ne welo mag jotugo mabiro yuoro e tuke mag Olympics. Pogruok ma ikin tournaments mwadhiga maka national maka gin ga national tournament lakini magi to koro waketo kaka counties mwaiko go boxers magwa kadhi tugo nikech gichien kuro iyudo no ka tournament ka wantie kod tugo i national woko ka from ground koni from counties ka wadhi tugo koro mano waneno no counties ma Nairobi gin kod tugo kila mara to wani Siaya ka warito garita ni nyaka ka tugo bet ma national kora ka wadhiye. Nomedo wacho ni ma en piem moywayo clubs mawuok e counties abiriyo kendo kelo kanyakla jotugo 47 duto koriw. Inter-counties tournament ye tournament mokwongo makwongo kelonu Siaya ka ma clubs ma abiriyo dhi biro manyocha watimo course maro referee and judges kod coaches bende koro kanyo bende gidhi tiegre mar mondo mi wabed kod officials ma kawaida ma koro onge officials ma broga luongo kowuok oko. Club mar Top Rank Boxing Club no biro tiyo gi thuolono bende mar medo tiego jokudh firimbi to kod jopuonj mekgi mayande noyudo tiegruok dwe achiel mokalo. Tuk piem mar adhong no kiny notimre odiochieng' alanga e dier boma ma Siaya ka jotugo mag Top Rank Boxing Club onyiso adieri ni gin ema kiny ne gibed joloch. Warito welo dala gibi ka gijipanga nikech wabende wajipanga koni. Training watimo ga wase train maber one fit. Nairobi hapo City Hall pod wan gi intercities my brother go 29 to game ni en 17 Saturday. Warwako welo kendo waikre nyaka ni game mabiro hapo mbele 29 this month. Siaya ka zoezi wago mafine kabisa. Warwako welo gibi ka gijipanga nwach ma wang'enen gumadong' e dala ka. George Amolo, Ramogi TV, Siaya County. Kambi mar tudruok mar Safaricom olando sir mar shillings $25 ne piem mag nyamburko mag Rally ma ibiro bago e pacho ka kochako tarik 22 nyaka tarik 25 dwe mar auchiel e boma ma Naivasha County mana